Piny wadhi nyaka kaunti ma Migori kama riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ya Migori oket yore makare mar tieko midhiero mar lal mar pi masani oko kaunti no. Riwruoge koni lal mar pi osekelo chiedh nade mathoth ne jodak ma Migori kendo onyalo nyayo tuoche mabiro kaluwore kod onge mar pi maler. Jafwambo mara George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Nok mar pisa ni koro kwa gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori to ahinya boma no ma Migori. Moko kuom kuonde dak ma oting'o mano mar Oso, Nyasare kaachiel kod moko osebiro ka onge kod pi fereji kuom kinde maloyo dwe achiel. Thoth jodak e boma Migori sani koro keto mana geno margi kuom pi mawuok ka orano ma Migori kod aoche mamoko ka jogo ma lwetgi bet berberie ema koro nyiewo pi. Sani endi oro chal ka gima wuok jo Migori chandre nikech pi mar kambi mar Miwasco ok nyal ng'eno biro chieng' mane kata ubiro koso chieng' mane, to ma osedhi ndalo mang'eny. Nok mar pi bende koro kwako kata osiptal maduong' mar Migori level 4. Wane mwang'iewo pigno kendo watero kanyo nikech pi en gima essential ma hospital cannot do without. Tend migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni nok mar pi okel kod kethruok mar masin magoyo pi e dag pino ma oyani kachino malose koro dhi nyime. We've had a breakdown of the pumps. Once the repairs are done, we are expected to resume in our normalcy within a week. The long term, once the procurement process is done, we'll buy the new units, the pump units. Kurugweng and mar department mar water to me town centers, obed market center, obed municipal centers gi en Miwasco ematero pi kuondego. Apisa maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori Ranchagua wach ni rem mar piny owacho e oro omenda ne counties emosemiyo gibedo kod pek e chulo kata gowi mar stima maromo milion 11 ma gintiere godo. Kenya Power around 11 million. Yes, but we are working on the payment method. Waseloso wawinjore ni ka system mag pesa odoke wang'e te to chudo gigo wadhi chulo te. Jokanyo marwego mag oganda e kaunti ma Migori ka otel ko jagoro margi Titus Orwa dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket okenge makare mar tieko nok mar pi e boma ma Migori kod kaunti ma Migori mangima. Orwa wacho ni rem mar telo makare e kambi makeyo pi Migori ma ong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company kata Miwasco en mokuom gigo eko mosemiyo oganda e kaunti ma Migori ok yud pi e yono mowinjore. Sirikal mar county government odonjore wach ni ging'e ni to kochakore board management the technical side mar kambi bende nitiere jomosomo wach mar pi ni ma competent maber manyalo endesa kambi ni yo makare. So wach mar pi ma Migori ka wadwaro ni obed ni en wach makoro ok wachak waduogo wuoye. Kambi mar Miwasco osebedo kod midhieche mathoth ma bende osemiyo kambi ni ok nyal keyo pi makare kaachiel kod kata chulo jotije mage. Board mar kambi mar pi mar Miwasco wani gitemo tieko midhieche ma osebedo kokwako kambi ni mondo chenro ma keyo pi koro bed makare e kaunti ma Migori. This is the second month running, but we are working around the clock to ensure that they are paid. So we've had a good discussion with them and agreed on the way forward, understanding the challenges that exist and the need to address this challenge, and we have called upon them to really work hard and come together to find solutions to all these challenges. Oganda boma Migori wacho ni nok mar pi osemiyo sani gitiyo kod omenda mathoth e nyiewo pi ka sani kube mar lita 20 inyiewo siling 30 e boma Migori. George Juma, Ramogi TV.